Ramogi kawadhi nyime kamati mar od bura mochung'ne nono omenda jopiny ochiwo thuolo mar jumbe 2 ne tend Kenya Ports Authority mar pedho nyimgi oboke manyiso kaka ne gitiyo gi omenda moyo shillings milion 300 mar chulo jotich omenda mabalang' mag allowances e higa achiel. Jakom kamati no David Kosing okoni KPA kotelne kod jata tije Captain William Ruto ne orem pedho nyimgi oboke mayango kaka ne gitiyo gi omenda go. Kaachiel kod mamoko majanono omenda mag piny owacho koni chali ne otigodo e yor mibadhi. Mokum penjo mane kamati no dwaro ng'eyo en kaka jotich 5 matiyo wath ma Mombasa ne ochwale ngas mamalo e thuolo mar higni 2 momed gi osara makore lach kaachiel kod okang' mar chulo jogo mane KPA tiego tije mopogore. Kata kamano tend wath ma Mombasa okoni gin kod neno moro manyiso ni okange duto mane gikawo gin mago malure kod chik. Come in, but that is one of the issues that is outstanding up to now. Number 2, 2019-2020 and 2020-2021, 5 staff were employed at management level. We've just actually chased them to go and bring us the documentation and approval. The law requires that for certain level of management, the MD can be able to listen and vary salaries. And then you cannot just come to an organization, stay for 2 or 3 months, and then ask for a review of salaries. On the 239 staff that were paid when they were absent, the thing was, this thing happened during the COVID period. And during the COVID period, there was some of the staff were allowed to work from home. And then... Board mochung'ne no yedhe mag nego